Arabu mago mag Middle East. To bende jambetre mano mar piny Iran e pachoka mano mong'ere kaka Ali bende nolero ni piny Iran ok bi monjo kar jolweny mano mar piny Amerika e pachoka. Erokamano ahinya Sharon, wach mokwongo en wach malich ahinya nikech madhaw mano wan be ok wa expect mondo timre. To nikech koro osetimore, wan geno maduong' kata lamo maduong' ni solution oyudre mapiyo mondo kwe bede kik odhi ahinya. Nikech kodhi ahinya to bro hinyowa mana kaka Ojwang' owacheno. Maduong' mogik achaka wacho ne government kaka ni gi keep to their words kaka nagisawacho ni nitiere mo manyalo romo. Taparo ni bende gi wachne awacha jopiny shortage mantiere mondo jopiny obed kong'eyo. Ok en gima koro dhi miyo jopiny kibaji. Nikech sama pesa mar fuelo oidho malo, jopiny bro complain. Koro aparo ni giketa jopiny mondo giwachnegi ni mae gima timore nikech wambe wang'eyo dhaw madhi oko. To kata kosetimore kama, gin kaka government pod wa expect G2G agreement mondo bedi mondo kon solution ochiw solution ne dhaw madhi sani. Wachna mogik ahinya en kaka ng'ama ja siasa bende nyaka wachi ni jogo matindo magombo chung'e kombe moramora kaka jakom mar party be nosowacho gin be giwoga oko mondo gichung'e kombego. Ya mondo gin be gilar nikech kok gilar onge ng'ama bro ng'e ni in gi potential mar laro kombego. Nosowacho no wene ng'ata ma is above 18 years madwaro chung' mondo chung'a kinde gi japiny. Mar adek katieko nyaka ago erokamano ne jakom mar party makendo bende governor mara e county ma Homa Bay, Governor Gladys Wanga, kaluwore gi gik mosotimo maber kabisa. Kawuono kaka nawachonu kwachako kanyo launch kawuono kodhi mimiya jopur nono maonge gima japur chulo mondo Homa Bay County obed gi chiemo kik wadhi wakwech Migori County kata Kisumu County. Mar ariyo sani nyicho launch week mokalo classes 9 e ward ka ward midhiger ne eye centers. Ndalo duto bro yudo ka counties mamoko gi kuonde ma nyithindo matindo gisome osoweya klesego kaka neno marach. But mijingo ne tene nikech ohero weche mag somo noketo kanyo. Yudo ka sani igero gi kendo they are on the process, they are ongoing. Koro poti gi park gi kata lobby mosobet ko lobby nwa. Nawinjo kako Odondi ywak malich ni governor margi. Odondi erokamano kuom ywak but anta pako marwa nikech oso lobby nwa gik mang'eny e Homa Bay County masani ng'ata ma yae county machielo wan wagomba ni gichopo Homa Bay County kata yudo mana nyako manyien okelo Homa Bay to neno kaka town chalo to tere kuonde mopogore opogore. Koro mano timore nikech governor. Erokamano ahinya. Odondi gi wachni mogik. Erokamano.